Tim mar volibol mar Kenya ma jotugo manie buigni 20 obago rako motelo ne tuke mag laro simbo mar Afrika madhi timore Cameroon. Kapten mar timno Very Sali owacho ni gin kod ikruok makare komedo ni higa mokalo ne gitieko e thuolo mar 4 ni mar ne ok gibedo gi ikruok makare. Kocha mar timno Jacqueline Baraza bende owacho ni moko kuom jotugo mag timno gin jopuonjre madhi e tuke mag national skunde kowacho ni mago mantiere ema dhi tugo e thuolo ni. Kulingana na mimi, unajua kila coach ako na mpangilio wake. Mimi kwa saizi capitalize on mambo ya reception kwa sababu mostly hiyo ndio inatusumbua tukienda huko nje. Serve receive. Hiyo ndio tunafanya mingi sana na mambo ya coordination. Mnavyojua muda wetu umekuwa kidogo. Tumekuwa tuna 1 week. We are ready for the competition at Cameroon and all we need is to train, nothing else. Because if you want something for sure, you have to go for it. And yeah, we are ready to